Odhiambo, Ramogi TV. Obila mani kod lemo mopogore opogore ne obet akicha kendo keto arita mar thiro rombe mane kata romogo mane Azimio oluongo e moko kuom gwenge ma Nairobi. Kata obedo ni gwenge moko kweth rowere ne otemo rakore kod obila, ne ok obedo ni gima yot chopo e pewe mane oluonge romo. George Bati miyowa ler kaka ne weche ochalo e kuonde ng'anyo. E alap ma Huruma, achiel kuom kuonde ma nyotend Azimio la Umoja One Kenya oyango ni kweth joheragi biro rome ka gichwalo ng'ur margi ne piny owacho. Rangai ne omako osiep gi kiful mogo gi nyororo ka jal moro mane ok wayango ochung' kod tuor ka ochal maketo arita to jopuonjre mane owinjo duond piny owacho mondo odhi sikul bende kalo ka giwuok e skul. E alworani, onge obila moro amora mane ochung' mar keto arita ka jopiny ne odhi nyime kod chenro maggi mapile. Nyamburko mating'o jowuoth bende ne odhi nyime gi tich e kind Huruma nyaka e chuny boma ma Nairobi ka gitiyo kod apaya ma Juja. Kata obedo ni alwora ma Huruma kwe ne nitie, e akerkeke mar apaya ma Juja kod madhi e kar dak ma Mathare namba 10, rowere maka ne oluongo obila e tuk kite kod iro magolo pi wang'. Rowerego ne ochako gi pimo pach obila kokalo e tair mag nyamburko mane giwang'o e chuny apaya ka gito gingechore gi chien. To obila ma weg kuodi bende ochung' ka pimo pachgi. Ma ne otimore kane pok rakruok mar kite ochakore kama ne tiyo kod orujre notiyo godo to ma bende ne oro jaote mang'won ma en kidi ka gitiyo kod lwetgi bende ne timo kamano. Kata obedo ni ne gitemo mondo kik gichop machiegni kod obila, moko mane ok ochiewo kod hawi maber ne opo ka kok obila ochopo kuomgi. Joma ong'eyo ni bang' odiechieng' kata mana joma ng'anyo biro dwaro kama ginyalo goye ng'etgi ka gikawo ayul, to ne odhi nyime kod loso tendni ka obila ketonegi arita mar neno ni ohandgi ok orochore e yo moro amora. E alwora ma Kangemi ma bende jo Azimio nowinjo bed ni chokore, chenro ne odhi nyime ka joma nyo ok onyiewo gik ma ginyalo losogo kado ne oyudo thuolo mar nyiewo gige tedo kowuok kuom mine mane okoni nyaka giket nyanya kod mwandu mamoko ne jopiny. Kaluwore kod ng'wech ma nyo neno ka obila tito kod jong'anyo, miyo moro ma johand chak ne okoni gima wadu ochamo ok olal kendo kelo ne obila cha adila mondo gigo godo law piny e chieng' marieny kendo ketogi kod gombo mar gima ne gibud go duondgi. Kata obedo ni tend Azimio nolando chenro mar bedo kod romo e alap ma Central Park mayudore machiegni kod chuny boma ma Nairobi, obila ma weg farese ne odiedo ewi faresego ma kawuotho to tiendegi ndakore ka obila mawuotho gi tiendgi bende ne ogeng'o rot moro amora ma ng'ato nyalo luchorego kadonjo Central Park. Okang' manothiro romo moro amora mane inyalo chan kod kweth mar Azimio e kuonde mane giwacho ni owinjo bed ni giromo odiechieng' ma kawuono. Ka koro Azimio pod oramo kendo lando ni ng'anyo margi biro dhi nyime odiechieng' mar tich abich mar jumani, obila pod ni kod ting' mar chiwo arita ne jopiny kod mwandugi koting'o nyaka joma bago ng'anyo. Ka bende pok oyangore ka johera mag Azimio biro chopo e kuonde ma tend Azimio oluonge romo kod joheragi mondo ginyis ng'ur margi ne piny owacho. George Bati, Ramogi TV. Puoch gi pak ne mine manoneno mar mondo mi opog ne obila chak matin oneg godo riyo.